dek ngato na ote kamano wacho ni mulo richo mit maricho moro kaendi wacho kanyo ni maka jomo oyawre mana ng'uono kende makwayo nyobedie gi gimoluongo sobriety from our leaders, especially from Homa Bay County. Kik warik ni gitimo gik moko ma kamoro nyalo miyo nyierowa. Siasa ma Kasipul en very delicate. Kama na ya Jackson Ndolo kawuok mumbo kanyo wacho kama ne ote mareka kama na inya nyakwara mogi nyalo orno ote mareka iparo na dewi weche manye wachako mulo ka okinyi makawuono machielo wacho kane Ong'ondo Were rest in peace Nyasaye omed chunye kamokwe. He was a grassroots mobilizer. Kendo ma momiyo governor samoro nyo yuage kaka nyo yuage chairo kamano maduong' ahinya Jacqueline Ndolo. To ng'ato penja kani to deputy governor masani en question maduong' e siasa Homa Bay County. Ng'iye uru wachno. Mana kama Fred Nowego cha. Nothungo governor Awiti e tielo mar ariyo mar yiero ma bura nodhi nyaka Supreme Court. Emane notieko weche. Sani tiyo kaka jalup governor kene jatend migawo mochuni weche mag pur e county ma Homa Bay sani. Une jo Homa Bay abro penjo. Governor gi deputy mare ma Homa Bay itiyo nade once wayo no jogore gi laptop. Once weche deputy governor okwo winji kita winjo akia kata. So une munya duoko penjo mar magwa. Kata mana Nairobi ka be usewinjo. Ajana enega kadi tie function mimiela. Mana Nairobi chacha nya. Kata nyingi kia. Migori. Adiera Migori cha. Apa ne omejo gina ywak ni jothuru ang'inwa uru teko ma wantiego e gine. Ma Kisumu bet ji Migori neno ni deputy gama. Dogo nitiere Dr. Mahiri. Nitiere. Nitiere. Sani onge kaunti maonge kod jalupne. So apa ni adiera makende en ni Ong'onde manokawo kar Magwanga. To adiera makende bende en ni Sir Charles nyo othung'o wuono chibo e ground. Koro emomiyo wacho ni realignment nyaka timre ang'o e siasa ma Homa Bay. Chibo koro dwaro ochkoro. Nikech ing'eni being deputy governor to Kasipul samori wachoga ni he is the senior most politician from Kasipul. Koro weche mag succession gi bendo bro dware no bendo winje pache. Nase bedo mujumbe maka sani koran governor deputy governor koro samigo mbaka makasipul nyaka timang'oa nyaka winje dwache tibro yudo ochalo kagema ene wuon wach mogik mar Kasipul nikech en senior siasa abedie ni kamane kaka timorega to ene mano bedo gi miluongo ni sei kata mana liel motimore ni kata liel makong'ondo ni ene mani kawe tikone ni deputy governor ma otimore dala bednwa jakom mar committee madala ineno so gima dhi timore mbele sani en ni Magwanga bende nyaka penjore ni to siasa ma Kasipul idwa go kolinga ni en deputy governor to en waziri mar pur e county ma Homa Bay okudwa bedo involved nikech iwacho ni ja siasa maonge ambition ok ja siasa siasa kise donje kichako gi MCA tilengo MP kata senator ka in MP tilengo senator kata governor ka in governor tikoni ka tieko tam na ariyo gi Nyasaye otelo tabenda manye president kata deputy president so mago nyaka bedie emomiyo Magwanga bende nyaka penjore ni to kisungu moradwa wacho ka loki a grand scheme of things and happenings in Kasipul odwa chung kanye odwa linga ni en koro dich en deputy governor koso bendo bro kone governor ni jatelo ma Kasipul ni to wena organize kaka deputy mari to bende deputy mari e party mar ODM wea organize Kasipul katwa bro kelo ni report ni wajo Kasipul wabet piny wawinjore to maenga mote mang'owa mwayiero bedo ni gik moko nyosa timore ma osek
Charles Ong'ondo Were. To neno kagima deputy governor ne onge picture. Ngiso nade watekin governor gi jalupne. Nyaka ukuwa penjire ni no onge nango. Okay. The root cause. Momiyo nyo onge. No onge. Yes. Ango momiyo nyo kelo mano. Nye ne teach, dich more gi governor. Koso nyo koni oyo liende ni maru parliament, koro parliamentarian se momondo telie. Koso ni tiere gimoro mobende nyo neno kaka jagweng. Mukoni oyo an okadwa timangoa okadwa donjere so nyaka wakuongo wange wano kwang'eyo koro wapenje penjo kaka penjo no yes nyaka wakuongo bwana dongeni ko ni Kasipul kanyo uchiegni momiyo deputy governor nyokwa nene motegno Aritie morgen ambe koro kajaga siasa mar. Ye Nairobi okidhi gadala. Dala tade. Kasipul kanya ngai. Yugis kanya ngai. Karin bende yugis kanya ngai. Angia 1000. Nadonjo ga 1000. Moko diko dala ni. Nyomi iko na dinga ndicho chungetie pi manjine no kunya cha. Ko de launch pige. Kafaya ngiso ni wasidugera Mogere FM. Bang weche manyien nyakwa Mugajwang. Ago moni watie kwa nikech wan ga agenda mamoko mabedo tegno mbele ka manego amule nena. Senior Bosco Nejo mane winji wako kan kumra Mogere FM ne watemo gilo wach moro kama tin to abro gomo na mi ngato ka ngato dakika achiel mondo re wach ni mondo dhi agenda moro machielo ni dhi nyime kod tielo wach moro ka gitemo penjo